Yorenya koramga jwange no mara ino kinyi mario chakore yo makare machigni ahinya eswinde maro hala kawuono tarik 20 dwe mar aboro gana 20 kod auchiel wa ikoni twak makende kakawuono wang'io sekta mar loso mwandu kitiyo kod bao magin jogo mabende osebedo katimo halani kuom kinde wantie kanyo gi Dorothy Atieno Yala mabende en jao hala wantie gi Nevani Juma kaachiel gi Tobias Rume achiel kaachiel kwa kaunti ma Kisumu biro bedo gi Felix Omondi mabende wadhi twak godo bang' weche gimanyien mwa ikoni heseche gimachegni nyinga Lydia. Okay, afisas magobila e kar chung'od bura Mambere South timo nonro ewi tho mar jago moro ma ja 35 kaachiel kod jaera mare ma jahigni 24 maringregi nokwanye puoth Muguka e kar dak ma Waikazie Gashuriri sublocation. Ringre jago noyudi koliere yien ka ringre jahera neto noyudi ka oriere e tie yien no. Ringrego noyudi kod jatich e puodho no mane timo tij kuo yath mabang'e onyiso wuon puodho no jodakgo wacho ni ji ariyogo ne ore kendo nenre ka gima nonegi kendo ginyisa yanga hera margi. Ji ariyogo nonemogi ke chiro mantiere machiegni seche magodhiambo kapok ringregi kokwany kawachore ni onge chwanyruok kamoro amora kindgi. Jagono bende wachore ni nokwanyo osiepne kara nokwayo osiepne sim kendo nomako tipo kowacho ni jonyuolnego ok mor kod heragi no kendo ni odiochieng'ne nodong' matin e piny kae. Hata jana jioni alikuwa huko nyumbani na wakaongea na nyanyake, lakini hakumwambia kitu chochote kama hii. Sasa hii ni mshangao tu, tumesikia tukipigiwa simu jamaa amenyonga na bibi yake kuja tukakuta ameaga dunia wote wawili. Jana walishinda pamoja, wakadea simu ngambo ile pamoja, wakaja Njikasa pamoja, wakaelekeza tu pamoja, wakiwa wanapendana pamoja mpaka maraso yao pale nyumbani. Sasa pale tuwezi kushuhudia tu wakiingia kwenye bao waliendea namna gani, lakini tumekuta viatu zao pale pamoja, halafu miili yao ndio iko hapa hivi. Hiyo ni janga lenye limetuguza sisi kama wenye familia, na tunaomba vijana tafadhali, mtu akifika mwisho afadhali ujiongee ama utafute usaidizi kwa mtu mwingine kuliko kujitia kitanzi ama kuua mwenzako, sababu sisi wazazi tuna shida mingi sana sana. Huyo mzazi wa huyo msichana itakuwa janga kubwa sana, sababu ni msichana, alikuwa msichana mdogo na alikuwa na umri mdogo na alikuwa mjamzito.